Na tukasahau wanaume. Chenro mar gero ohinga mageng'o pi mawuok e nam Bogoria riwore kod pi mar nam Baringo kaachiel kod loso odundu magolo pi e nam Baringo kochomo Tiaty ochopo e giko mare. Chenrono mitimo e riwruok kod tend kaunti ma Baringo kod sirikand kaunti ma Baringo biro konyo jodak e alworago ma pi nam osedaro. Otieno Job nigi ler mathoth. E kinde ma ikruok ne koth mar El Nino dhi nyime pacho kae, luoro pod nitie ni gwenge mathoth kadek neno masira e kindeno. E seche ma magi timore, jopiny e kaunti ma Baringo mosebedo kod chandruok mar pi nam mamol kawuok e nembe mag Bogoria kod Baringo machuno gi dar e miechgi koro nyalo buonjo tok chenro mar gedo nochakore. Jopiny lero ni riwruok mar pi mar chumbi kaachiel kod mano maler osebedo negi chandruok mag ngima kama bende oula osedarogi e miechgi kendo chungo chenro mag-gi mag pur kod pith. Tulipovamiwa na hii lake, ikawa ni kwamba watu wamekuwa sasa hawana mahali pa kuelekea, lakini tunashukuru kwa serikali hata ya kaunti kwa sababu pamoja na kwamba hapa Lake Bogoria Game Park ni mahali pa wanyama, lakini kwa sababu hii park ama lake itself imevamia mashamba yetu, basi tukawa tumepewa nafasi tukaishi huko kama squatters. The area of land which was used for farming is about 2,500 acres, which is already inside the water, whereby wakulima walikuwa wanalima siku hiyo, lakini sababu ya lake wakati iliongezeka, it started this swelling from 2011. Na sasa hata tulipoteza wasee wengine ambayo kwa sababu ya maji ambayo imechawa na chumvi nyingi, hata kukunywa inafanya joints yao kukua ngumu, hata kutembea hawangeweza kutembea. Bende pige mag oula osedaro le kaachiel kod ino pige machirore mane ywayo welo e gwengego, gino mamedo gwandruok e kind le mag bungu kod oganda e seche mag laro kar dak. Flamingos are almost not coming here because the grazing ground where they can stay at the course of the day or in the evenings is now being threatened by water flood, because the floods goes all the way deeper to the bushes, in which flamingos don't like it so much, and everybody don't like bushes, eh? Because when water floods goes deeper to the community, that means the crocodile will definitely wake up in somebody's boma, or the hippos will definitely wake up in the evening and directly iko inaenda kwa shamba ya mwenyewe. Jokanyo mag sirkal mamalo kod mar kaunti no bende ochano chako gedo mag odundu mabiro duoko piny pige mag nembego e sama pok koth mar El Nino chakore. Tutaunganisha hiyo suluhu ambayo nyinyi mmepeana, na wakati tutakuja kwa ground tutawasikiza nyinyi, sawa? Tutawasikiza nyinyi ndio tuweze kufanya tufanye kitu ambayo si ya quick fix, ambayo tunajaribu kutengeneza kakitu ya kuwasaidia saa hii. National government, maidara kadhaa wamejumuishwa wakuja wakamilishe hii kazi, na kwa maneno ya El Nino tuko tu na 90 days, yeah? Ndio tupate contingency plan, ni nini inafaa tufanye hapa ndio maji ikikuja isiendelee kudhuru wananchi. Musije mkaseme tungojee serikali. Mkiona kwamba mvua inakuwa kubwa, ama hata enda kwa jirani ama uende kwa mtu ya ukoo. Pi nam Baringo oserocho chenro mag dak kod yuto ka ji modhuro osedar e miechegi kendo thoth magawa mane jolimbe chope sani koro lor ka pi ema opong'o kendo le ema koro dake. Otieno Joab, Ramogi TV. Jochiw paro e kaunti